mora mora maintiere nyakora mogero kini machiegni weche manyien mag angichwelo demo makawuono chieng tich ang'wen kabende waikoni weche mathoth kamoting'o welo mar jakom mar IEBC mabende tim koda jatend piny William Ruto Erastus Edung Ethekon mawuok Turkana mabende koro jatend piny owalo e kom mar IEBC kopogore koda mano bende jatend piny owalo jauchiel kaka commissioners mag duol no jauchiel gotingo an Njeri Nderitu, Moses Alutalal, Mukwana, Mary Karen, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol, Fahima Arafat Abdalla. Mago duto gin ji abiriyo jauchiel owal e kom mar commissioners kang'ata chiel mano Ethekon ema bende koro wal kaka jakom mar IEBC. Warangani mokuom weche mawamiyo pek. Nyakoromogi mago ewete kata ote mabende donjo kachiel midhiamo makawuono kakoro welo mar jakom mar IEBC osetim kod jatend piny William Ruto tok yudo nyinge ariyo ne komno kama koro Erastus ema bende koro wala mar mondo mi bede kom mar jakom mar IEBC kopogore koda mano bende jatend piny owalo jomoko auchiel mabende biro bedo kaka commissioners mag IEBC poni opuodhgi mar kawo ting' machalo kama Nyakoromogi bende parni kineni pod warito wach mar Papa e piny mar Vatican kabende igeno ni iro modong' achiel nyalo biro wuok marachar masingo kata manyiso ni koro oseyier Papa mar piny Vatican odiochieng' makawuono iro marateng' osewuok nyadiriyo manyiso ni nyaka sani pod okoyude Papa mar Vatican mano bende en achiel kuom gigo mabende warito kanyo Nyakoromogi. To wach modonjo sani en ni jatend piny William Ruto owalo jakom mar IEBC mano Erastus Edung Ethekon mabende wuok e county ma Turkana. Kopogore koda mano bende jauchiel owal e kaka commissioners kamoting'o an Njeri Nderitu. Kopogore koda an nitiere Moses Mukwana mawuok Kakamega County, nitiere kanyo Mary Karen Sorobit mawuok e county mar Uasin Gishu, Hassan Nur Hassan wuok e county ma Mandera, Francis Odhiambo Aduol wuok e county ma Kisumu, Fahima Arafat Abdalla wuok e county Malamu. Mago commissioners auchiel mawal koda jatend piny William Ruto kachiel koda jakom mano Erastus Ethekon mabende poni opuodhgi to gin mabende koro gibiro kawo chenro mar tayo yiero e pacho ka. Nyakoromogi warangani mokuom weche mawamiyo pek odhiambo makawuono. Two more key suspects were arrested yesterday, bringing the number of suspects in custody to 10. They are with us in our custodies, and we are investigating, and we even expect to get more. Achija paro semaki gi obila ewi nek mar jaod bura makasi pulo ngondo were kama moko chwale do kawuono mak manaja siasa Philip Aroko. En hero wani kiny bende wako gai ma milambo wuoi ma wuodwon lo wadwani wakowe gi kue wadwani wakowe gi nyasi wadwani wakowe gi nyadhi. Ringre jaod bura makasi pulo ngondo were osechopo Kasipul motelo ne ik mare matimore kiny. Okwabiye instead wawacho ni nyando kende okoromo. Staffing jo TSC Teacher Service Commission wacho ni staffing seme gi staffing Kadibogi nyando tek nikech onge incentive yoyote manentie. Tend kupet ma Kisumu oseo sirikal kuom ng'ado oko moroni e kind gwenge mangima tekie ne jopuonj. Nyakoromogi tudri kod achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, YouTube, wantie achiel kachiel e mbui mar Instagram, mbui mar Instagram, mbui mar X kachiel kod mbui mar TikTok. Bende namba mar ote machuok en 36000. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en ni rumbi mar lit gi kuyo kwako county ma Homa Bay e kinde mar ringre jaod bura makasi pulo ngondo were ochopo e county no motelo ne ik mare matimore kiny. Ringre jaod bura no orwak gi nyadhi ka owuok e paunde ke makabunde ka itera achiel kachiel nyaka kachien e Kasipul. Kaka jafo mar Homa Bay Ali Abich lero, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga otelo ne jotelo mamoko e jiwo kwe e kinde ik makamano chenro makamano. E alapndeke makabunde sabich maro kinyinde gi motingo ringre jaod bura makasi pulo ngondo were molo achiel kachiel alapndeke ni gi ringre jaod bura no
Familia mar were jotelo kaachiel kod joywak meche gi meche bende ne omol e lap ndeke ni mar romo ne ringre motelo ne nyasi mar kopo mare mogik mibiro timo odiechieng' makiny. Karita kwe bende ne ojiw mar neno ni kwe obedo e kinde mane kowo ringre jaod burano. Thuolo machuok ndege chung kendo familia mare wuok achiel kachiel, ringre golo kaeto itimo ne alam machuok kaeto ikete nyamburko moyiedhi ka ji owuok wuotho chomo dalane mane gweng' ma Kachien. Nyamburko mathoth, apikni buora kaachiel kod joywak meche gi meche ne owuok oko mar romo ne ringre jaod burano. Ka owuok e lap ndeke ma Kabunde, ringre jaod burano ne odonjo e boma ma Homa Bay, kama joywak meche gi meche ne owuok oko mar kowe, ka moko bende ne fuayo genga apaya ka gichiwo ne luor mogik. Kweth nyamburko manokowo ringre jaod burano ne otiyo gi apaya mawuok Homa Bay kochimo Kindu Bay, kama jopiny ne oyudo thuolo mar chiwo ne luor mogik ka gidonjo Kosele nyaka e boma ma Oyugis, kama jopiny ne obedo kod thuolo mar neno ringre skund primar ma Goro Sare. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jotelo mamoko ne ojiwo oganda jo Homa Bay mondo nya kwe kod horuok makende e kinde ma Kenya timo kopo mar jaod burano. Adwa gone jo Homa Bay gi jo Kasipul erokamano nikech giseketo kwe. Giseketo kwe makende kendo en herowa ni kiny bende wako gai ma milambo wuoyi ma wuoduon lo wadwa ni wakowe gi kwe, wadwa ni wakowe gi nyasi, wadwa ni wakowe gi nyadhi mondo piny ong'e ni Ong'ondo Were ne en ng'a. Wadhi kowe kaka mijumbe manotho ka ni ofis, kendo wadhi kowe gi nyadhi, wadhi kowe e yo makare kendo wakwayo ni kwe mondo bedi ka wakowo wadwa sirkal. Wanga bende nokwero joma koro tude gi nonro masani obila mag okwach kich dhigo nyime nek makoch mar jaod burano ka okoni mondo chiw thuolo ni obila mondo tim nonro margi kaluwore kod nek makoch manotim ne jaod burano. Obila timo nonro margi kendo pod gidhi nyime kendo waseneno ka gik mang'eny osetimore e nonro no. Nitie jomoko mawacho ni gavana otimo kama kata owacho kamacha. Adwa wacho ni an kaka gavana ma Homa Bay aonge tudruok moro amora gi nonro ma obila timo. Wadwa ni obila otim nonro gi to gibiro miyowa report e wang' sa ni ng'ama notimo tim maundu ne Mheshimiwa Were. Magi timore ka komiti mar arita kwe e kaunti ma Homa Bay ka otelegi gi komisona ma Homa Bay Moses Lelan ne ogolo siem ne jogo machano rocho kwe kinde iko mar jaod burano ka okone gin kod maling'ling mag jogo mani kod paro mar kelo koko e kinde iko no kendo gibichiwo negi thuolo. Credible intelligence points to certain known individuals planning and inciting unrest during the funeral proceedings. This is not only unacceptable but deeply disrespectful to the memory of the late Member of Parliament and to the grieving community. We wish to categorically state that no individual or group will be allowed to instigate, sponsor or perpetuate violence or lawlessness during this time. Wuoth mogik mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ochakore ayanga lap ndeke ma Kabunde motelo ne chenro mar iko mare mibiro tim e dalane ma Kachien odiechieng' makiny. Jotelo kaachiel kod jotend arita kwe kaunti ma Homa Bay kaendi kwayo kwe ka giwacho ni giseketo okenge makare mar neno ni iko mar Ong'ondo Were obedo makare odiechieng' makiny. IEBC, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nya IEBC kapod wantiere weche mag nono nek mar jaod bura ma Kasipul. Achije mamoko abich mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were no chwale doho ma JKA kama jomin bura ne dwaro ni migi thuolo mar geng'onegi kuom thuolo ma nonro pod dhi nyime. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidilero, achich machielo ma en jasiasa Philip Aroko manyo geng' ne nyoro to ok ochwale doho kamano okomoro okinde mage. E doho ma JKIA bore Nairobi, achije abich mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nochwale nyim jang'ad bura Irene Gishobi. Alan Ogola ma en jachiw arita mar Mosen Ndong'ondo, Walter Wino ma en dreba mare, Ebelo Chieng' mong'ere gi nying ma Dev Kalo ma bende en director ma Lake Basin Authority, Edwin Oduoro Odhiambo kaachiel kod Dennis Sewe Manyasi nochwal ka apis ma jamin buche dwaro ni chiw ndalo 30 mar geng'onegi ka nonro dhi nyime. Kata kamano, ne en ywaruok makagi kacha e kind apisasgo kod okil mar achich machielo Philip Aroko manokochwal e nyim doho. Kaluwore gi okil Danstan Omari, Aroko nyocho pete sendo bila magigiri mandiko dhoge tok chik kowuok kuom apisas mag okwach kich ni en bende itude gi nek mar Ong'ondo Were. Kata kamano, jomin bura oyango ni Aroko norwake bugo bila e tesendo bila makasarani kar saa 6:18 mar otieno. The mischief, Your Honor, in this matter is that our client
is being held away from courts so that we don't make an application for him to go and attend the burial. Indeed, Philip Aroko was arrested yesterday night and was booked by OB number 2/8/05/2025 Kasarani. Jang'ad bura Irene Gishobi korka kore nowito oko paro mar chungo chenro doho kawuono kaluwore ni Aroko nokochwal gi chije mamoko. Since the time Philip Aroko was booked in custody by OMB number 20805 of 2025 at 12:18 a.m. on 8th of May 2025, 24 hours are yet to lapse. I therefore agree with the prosecution counsel that the said application is premature. Okinde mochung'ne achich Philip Aroko e bura otudo meko mare gi weche mag siasa ahinya to tok Aroko yango ni obiro laro lemo ma jaod bura ma Kasipul e yiero mabiro. He will be in the ballot 20 after the IEBC is constituted. He was selectively brought to be arrested. And he has not been brought today because we wanted to seek for bail for him to go and bury. Achija bich manochwal kawuono okwayo doho mondo mi oyie odine gi tesendo bila kendo buchgi winje doho mani machiegni gi kuma nek mar Ong'ondo notimore. Gino madoho kiny ne chiwe duoko. So I'll deliver a ruling on whether this court has jurisdiction or not tomorrow. That will be 9 of May at 10 a.m. Gisani achije go duoke tesende manyosho geng'negie. Doho koro chiwo chik ni achije duto manochwal kawuono oduoke tesendo bila mopogore opogore nyaka kiny kigeno ni Philip Aroko bende kiny ne chwal e nyim doho makamano. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Mana kar dhogana achiel kachiel ineno kamano piny Vatican kama papa manyien kara popo koro yudore toka koro iro marachar odung' e midhiambo sani manyiso ni papa manyien koro yudore mano ranyisi mani koro papa osewal kendo ibiro chiw nyinge kachiel koda nonro mare matut ka en gima osebed kirito chakre odiochieng' manyoro wach makamano nobare to ka iro marateng' mane wuok odiochieng' makawuono iro marateng' osewuok diriyo to mak mana ni koro sani iro marachar ero wuok mano ranyisi ni pop manyien mar Vatican kanisa kopere koro owal e midhiambo masani en ote ma waluwo kanyo machiegni kendo wabiro kelo nigo mana e weche manyien masani mar mondo ming'e nyinge kachiel koda nonro mare matut. Mano papa mar kanisa kopere piny mar Vatican oyudore odhiambo makawuono tok tho mar Papa Francis. Ramogi achiel kachiel mano wantiere piny mar Vatican toka koro Cardinals manyacho ogudore mar mondo mi owal pop osetimo kamano kendo wach maber ne kanisa kopere en ni koro papa manyien osewal kanonro matut kachiel koda nyinge wabiro chiwo kanyo e chenro mabiro. Ramogi wabiro chiwo ni nonro matut kotenore koda wach mar welo mar pop kachiel koda papa mabende koro wala. Ramogi.
nyakoro gimana achiel kachiel e piny mar Vatican kakoro papa mar kanisa kopere oyiero dhiambo makawuono tok iro marachar neno kanyo en nyasi ka bende koro jokanyo kata jodak makono koro nyiso mor magen go ka olanga no bende igoyo mar nyiso ni papa manyien oseyudore kendo wacha kata nyinge kachiel kod anode matut ibiro chiw ma odiochieng' mar ariyo mar conclave kata mar romo mar cardinals 133 mane go ombulu mar mondo mi oyud papa kaluwore koda chike mag Vatican ng'at moyombo nyaka ne yud kura 2 kuom 3 mar jogo ombulu gima koro nyiso ni odiochieng' makawuono odiochieng' mar ariyo mar conclave kata romo mar cardinals e yiero manochakore odiochieng' manyoro koro gikone odiochieng' mar ariyo papa manyien koro owal ler wacho ni ibiro chiw kanyo nyinge mar mondo mi ofule kachiel koda nonro mare mak mana gi sani en wach ni papa manyien mar kanisa kopere koro oseyudore kendo ma en tok cardinals 133 noromo mogo ombulu kendo papa makoro oyierno noyudo ombulu 2 ewi 3 mar jogo ombulu duto mago ne papa 133 olang ywak iro marachar bende dum mar iro marachar oneno kanyo mar nyiso ni koro papa oseyier nyakoromogi en ote maluwo machiegni achiel kachiel kendo wang'eyo ni siso masani nitiere ng'eyo ni to en ng'ano ma bende oyier kaka papa ka bende wach osebedo kawachore ewi papa ma bende ni yiero kuom gi kanyo kaponi ne onyalo bedo jarateng' kata mara jarachar mano en nono ma bende wabiro chiwo ni kanyo ka odiochieng' mar ariyo mar conclave kata romo kanyachiel kendo gombolo mar cardinals 133 gikone to koro oyud papa manyien odiochieng' manyoro iro marateng' emane owuok kawuono bende iro marateng' ne osewuok diriyo mak mana ni mar adek kendo okang' mogik mano odiochieng' ma kawuono koro iro marachar oneno kendo papa mar jokopere oseyier wabiro chiwo ni kanyo nonro e sama wang' Vatican ogolo ote achiel kachiel kotenore koda jalno ma bende koro owal nyano pichnego achiel kachiel moro ma bende koro nitiere Vatican e piny mar Vatican tok welo makamano mar papa manyien en ote ma bende waluonu machiegni ka bende matimore tok tho mar Papa Francis ma bende ne otimore kakoro sani en mor kod ilo minyaneno kanyo ero manyiso ni koro osewal papa manyien mano piny mar Vatican kama bende ranyisi mor kachiel koda ilo nyiso ni en mor ne jokopere to kakoro gikone oseyudi papa manyien ka bende olang' e kanisa no ma St. Peter's Basilica oseyuak kendo iro marachar mane irito kod sironyo owuok e odiochieng' mar ariyo mar romo mar cardinals 133 mane oyienegi mar mondo mi ogo ombulu koro luto magikone oyud papa manyien wabiro chiwo ni kanyo ote mana kaka gimedo donjonwa mar ng'eyo matut kotenore kod welo mar papa mar jokopere piny en mar Vatican.
gimana achiel kachiel Vatican tok yiero mar Papa manyien kanisa kopere tok yiero manotim kod Cardinals 133 manochakore odiechieng' manyoro. Parni Papa mar kanisa kopere Francis nowito ngimane dwe mokalo tarik 21 kendo noike tarik 26 mar dwe mar ang'wen. Kabende koro chenro mar walo Papa manyien nochakore ayanga odiechieng'no manyoro. En hawi maber ni odiechieng' mar ariyo kendo e yiero mar abich owal pop kamano inyalo mana pim koda welo manotimre ne Pop Benedict e yiero mar higa 2005. Pop tedore kona mano bende mana matin nono wabiro neno wach mibiro chiw ayanga mabende koro ibiro yangi ni oseyudi Papa manyien mabende tok kanyo ibiro chiw nying motesego.
Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus papam. Eminentissimum, ac reverendissimum Dominum, Dominum Robertum Franciscum, Sancte Romane Ecclesiae, Cardinalem Prevost, qui sibi nomen imposuit Leonem 14.
La pace sia con tutti voi. Fratelli, sorelle carissimi, questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio. Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano, a tutti i popoli, a tutta la terra. La pace sia con voi. Questa è la pace di Cristo risorto, una pace disarmata e una pace disarmante, umile e perseverante. Proviene da Dio, Dio che ci ama a tutti incondizionalmente. Ancora conserviamo nei nostri orecchi quella voce debole ma sempre coraggiosa di Papa Francesco che benediva a Roma. Il Papa che benediva Roma dava la sua benedizione al mondo intero quella mattina del giorno di Pasqua. Consentitemi di dar seguito a quella stessa benedizione. Dio ci vuole bene, Dio vi ama tutti e il male non prevarrà. Siamo tutti nelle mani di Dio. Pertanto, senza paura, uniti, mano nella mano con Dio e tra di noi, andiamo avanti. Siamo discepoli di Cristo. Cristo ci precede. Il mondo ha bisogno della sua luce. L'umanità necessita di Lui come il ponte per essere raggiunta da Dio e dal suo amore. Aiutateci anche voi, poi gli uni gli altri, a costruire i ponti con il dialogo, con l'incontro, unendoci tutti per essere un solo popolo, sempre in pace. Grazie a Papa Francesco. Voglio ringraziare anche tutti i confratelli cardinali che hanno scelto me per essere successore di Pietro e camminare insieme a voi come Chiesa unita, cercando sempre la pace, la giustizia, cercando sempre lavorare come uomini e donne fedeli a Gesù Cristo, senza paura, senza paura, without fear, per proclamare il Vangelo, to proclaim the per gospel, essere missionari. to be missionaries. Pope Leo offering these initial words, which we're just translating on the fly here. Un figlio di Sant'Agostino. I'm a son of St. Augustine, and I'm an Augustinian. Che ha detto: con voi sono cristiano e per voi vescovo. With you I am a Christian, and for you I am a bishop. Camminare insieme So may we all verso quella walk patria together towards that, la quale Dio ci ha preparato. to the place that God has prepared for us. May we walk Alla together, Chiesa accompany each other. To the church,
di Roma. Of Rome, Un saluto speciale. a special greeting. As Bishop of Rome, of course, a special greeting. Dobbiamo cercare insieme come essere una We've got to chiesa missionaria. Look at how we can together be a missionary Che church, costruisce i ponti, a church that builds bridges, sempre aperta a ricevere, come questa that is always piazza con open le braccia to aperte receive a tutti, everyone, tutti coloro just che like hanno in this bisogno square, to receive della everyone, nostra carità, to welcome la nostra everyone, presenza, our il charity, dialogo, l'amore. our dialogue and love. Y se me permiten también una palabra, un saludo. And now, a greeting in Spanish. Please allow me here A to todos aquellos, y en modo particular a mi querida diócesis de Chiclayo en el Perú. So to all of you, but especially to the people of my diocese of Chiclayo in Peru, donde un pueblo fiel ha acompañado a su obispo, ha compartido su fe y ha dado tanto para seguir where we had such siendo faithful people iglesia accompanying fiel de the bishop, Jesucristo. and we had such faithful A people tutti voi, helping the fratelli e bishop. sorelle di Roma, d'Italia, di tutto il mondo, all of you, vogliamo essere the una people of chiesa Rome and of Italy, sinodale, una chiesa che cammina, una chiesa che we need cerca to be sempre a synodal church, a cerca church that's a sempre la pilgrim, carità, cerca that sempre di shows essere charity vicino, always, specialmente a coloro che soffrono. and especially is charitable to those who are suffering. Oggi, today, il giorno della supplica alla Madonna di Pompei. Today is the day of praying to the Nostra Madonna Madre of Maria Pompeii. vuole sempre camminare con noi, stare vicino. Our Blessed Mother Mary aiutarci always con wants la to be sua close to intercessione, us. il suo amore. She always Allora wants vorrei to pregare intercede for insieme a us voi. through her love. Preghiamo insieme So per questa nuova missione, let us pray together però for per this tutta new la mission, Chiesa, per for la pace all of the nel church, mondo. for peace in the Chiediamo world, questa grazia speciale that she will di Maria, help us nostra give us madre. a special grace, our mother. Ave Maria, piena di grazia, Hail Mary, il full of Signore è con grace, te. the Lord is with Tu you. sei benedetta fra le donne, You are blessed e among women, benedetto è il frutto del and tuo blessed seno, is the fruit Gesù. of your womb, Jesus. Santa Maria, Holy Madre Mary, di Dio, Mother of God, prega per noi peccatori, pray for us sinners, adesso e nell'ora della now and at nostra the hour of morte. our death. Amen. Amen. Pope Leo XIV there. Pope Leo XIV, very interesting. A few themes coming out already there from his speech, talking about peace. Indeed, saying a greeting of peace. May my greeting of peace enter into your hearts and reach your families. All people, wherever you are, all peoples of the entire planet. May peace be with you. God's peace be with you, he said. And here we see him in after having given that opening and beautiful words. Continuing also the message of Pope Francis, where he even said in Spanish and Italian, tutti, Il tutti, tutti, Santo todos. Padre Leone, a tutti i fedeli presenti And the e a Holy Father quelli Pope che Leo, ricevono la to sua all people benedizione a in mezzo the della square and radio, all della receiving televisione e or delle hearing altre this tecnologie di through new technology, comunicazione, online, everywhere. concede l'indulgenza plenaria Offers his, della forma the stabilita dalla plenary Chiesa. indulgence in the formula established by the Preghiamo Church. Dio We pray Onnipotente to Almighty God perché conservi a lungo that- il Papa that a he may guida della keep the Chiesa Pope e conceda pace e protect unità him alla Chiesa in and guide the tutto il Church mondo. and the entire world. Now he'll give this most solemn blessing to the entire world, to all of you joining us. To everyone. So we now prepare ourselves to receive this solemn blessing wherever we are, at home, in your car, at work, wherever you are. Sancti Apostoli Petrus et Paulus, de quorum potestate et auctoritate confidimus. So Ipsi intercedat pro nobis ad Dominum. the holy apostles Amen. Peter and Paul, Precibus et meritis Beate Mariae semper Virginis, And we Beati also Michaelis to the Arcangeli, Blessed Mary, Beati Ioannis Baptiste, et Sanctorum Apostolorum Saint Petri et Pauli et Omnium Sanctorum. Misereatur vestri omnipotens Deus,
et dimissis omnibus peccatis vestris, perducat vos Iesus Christus ad vitam aeternam. Indulgentiam, absolutionem et remissionem omnium peccatorum vestrorum, spatium vere et fructuose penitentiae, cor semper penitens, et emendationem vitae, gratiam et consolationem Sancti Spiritus, et finalem perseverantiam in bonis operibus tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti descendat super vos et maniat semper. And we just heard the blessing there, received the blessing there of Pope Leo XIV, and to the world, to the city, this most solemn blessing to all of us and all of you listening and watching out there. What is interesting, he is smiling, and I found very touching the fact that he made reference to his former diocese in Peru.
Nyakaromogi gikone to Cardinal Robert Francis Prevost moyier kaka papa manyien mar kanisa kopere kabende koro nying moyiero mibiro luongego en Leo the 14th. Leo the 14th kata Cardinal Robert Prevost wuok e piny mar Amerika kendo en jahigni 69 kano nyuole higa mar 1955 Nyakoromogi mano en ote ma wan godo ka koro papa mar piny kata mar kanisa kopere koro oseyier kendo iluongo ni Cardinal Robert Francis Prevost. Nying mibiro luonge godo moyiero en Leo the 14th kakoro kao kara Papa Francis mano wito ngimane dwe mokalo. Wanyalo paro ni chenro mar yiero papa no chak odiochieng' manyoro kochopo odiochieng' makawuono to koro oseyud papa mabende biro tayo chenro mag kanisa kopere kabende koro orwako yiero makamano kokwayo kwe ne piny ngima koting'o kod weche mamoko mabende kwayo ne jokristo kachiel koda piny mangima duto. Nyakoromogi adwani mondo mi wakaw yueyo gie chenro ni mar mano chakore kaka weche manyien mag ang'ech welo. Kata kamano kik idhi mabor kaluwore ni weche manyien mago yumore biro mana bang' thuolo machuok kaka moikone weche mang'eny kamoting'o yiero kata welo mar jakom mar IEBC mano kanyo ero mabende owal odhiambo makawuono kaachiel koda commissioners auchiel bende wabiro twaka kotenore koda weche mag yiero jorit jotelo. Kabende wantiere koda jalony e studio ma osedonjo mano Charles Owino mabende biro nyiso achiel kachiel gigo monego bed ni rango kapok jatelo oyiero jarit mane. Nyakoromogi mana kaka wacho kik idhi mabor weche manyien mago yimore chakore mane thuolo machuok bang' sani.